Wadhi pa Kenya kod Mogajwang banka okombe madung lig mar adhula pacho ka klab mar Gor Mahia pod dhi nyime gi yudo puoch. Odiochieng' ma kawuono Kogalo nodhial gi jatend migawo mar weche tudruok e pacho ka Eliudo Walo kuom kawo okombe margi mar 20 e tuke ma KPL. Walo nochiwo mich mar shillings milion 3 ne klab mar Gor Mahia ka kuom pesano jotugo noyudo shillings milion 1. Walo nojiwo klab mar Gor Mahia mondo mi otim ikruok machon ka gigeto tuke mag CAF Champions League. Kora jatugo mar Gor Mahia Gad Matthews bende nobedo jagol moloyo gonde matin e tuke ma KPL. Ojiwo johera ma Kogalo mondo mi odhi nyime gi siro timno ka gigeto timo maber e tuke mag pinje Afrika. Yes, we'll keep that also with you because it's 20 times. Thank you, sir. Preparations marwa nyaka bed maber nikech CAF en level mopogre manyaka wambe kaka jotugo wambe wangi kaka wajitayarisha nikech kanyi ngene be manya yudo team moro ma oko inya yudo exposure ni maber ma inya yudo go team oko maber matiang kawi neno ka CSO Walo chako program maber makantie apano biro dhi nyime kode mar jiwo jowa branches mang'eny mondo be ni biro support Kogalo kata kan siling achiel otongla achiel to timo tembo jiwo jowa mondo bed pamoja gibiro mondo gibigine tuke. I think when we had breakfast at the Serena Hotel, I did state that we will work with friends, reach out to friends to help us get a bus. I'm happy to report that is work in progress, and when you start the new season, in another 2 months or so, you will be having at your disposal a bus that is commensurate with the status of Kogalo as a team.